bende ne giluwo Ol Kalou. Mokwongo aneno ka jo Homa Bay mang'eny sana odak Kisumu. Den gombo mara ni county government marwa ma Homa Bay ube create job opportunities for our people. Mondo jo Kisumu bende wae obi e Homa Bay koni. Nikech koro wana ni immigrants ng'eny Kisumu maloyo. Gita giringo gibiro Nairobi. Giringo gidhi Kisumu. Wabe wadwani mondo waretain. Ineno kaka mine ma tiyo matek Kisumu gibi gitiye matek Homa Bay mondo wageru county marwa. Da gombo ni nyiso siepna ne matin Jim. An napenjo jo Ol Kalou ni to ang'o mugoyo kura mar madharau. Mane kaka napenjo ni. Ing'eni no ken ni UDA owito kata DCP oyudo. An gima no chanda nende maji. Na yudo gimoro. Ni jo Mount Kenya gin ok gi go kura mar voting in somebody. Gin they vote you out. Gigocho kalure niya it's an emotion. Yani en gimoro magikete chunygi. Ni ka giseng'ado wach ni okwadwari to kwadwari. Koro gimene no siepe wabendo sosomo mantiere Kisumu kata Luoland ni. Usiepe na Jim dago ni monda wach ni niya. King'iyo mbere north. UDA notero gik mang'eny sana mag sirikal aina mine na gitero kar kan. To dago ni monda chaka gweli mondi ing'e nonro moro notim gi TV station moro Kenya kar ka. Hapa ni NNTV. Mane nyiso kaka nichiwa asoya Ol Kalou. Kendo ne giluwo jogi almost for 1 week. Kane ging'iyo kaka asoya nichiwo kane miyo jopiny mondo go ombulu. To koro kana penjo jogi ni ang'o miyo nukaw gigi duto te no go ombulu ne gipenja niya. Ang'o miyo ne girito nyaka ne jaod burwa marwa tho monde kane kelnwa ndara. Ang'o miyo ne girito nyaka ne by election ochopi monde kane kelnwa gas. Koro ne giwacho niya gas magikelo ni no kowuok e salary margi, mattress magikelo ni no ken pesa gi, magi peswa magikwalo e magikelonwa. Koro peswa to wakao, lakini ombulu wadhi miyo jagono mawatimore nade? Mawadwaro. I agree with you to some extent niya. Kenya karka jigoga kura based on sloganeering. Yani gimoro mania maiji muwuok sane niya ni Moi must go. Yote yanawezekana bila Moi. Koro jigaga kura niya ni ng'ane rach. To kata kipenja ni ng'ane rach nango eno rach. Koro jo Mount Kenya kata Ol Kalou specifically gimago ne giyodero kamani na chiel. Mono gubeni wapuonjore kaka oganda luo. Ni siling 1,000 mang'ato dhi mi okonego beni loko pachi ni mondo kodi gone ombulu. Nikech de bedi bana Jim ni jogi no dhi ogoyo ombulu adiri kaka ne gibedo bribe cha. To nyiso niya gini ne dhi bedo replicated. Yani en gima koro ne dhi time gwenge mopogore e yiero mabiro. Sani gini ndi koro duoko jotelo mang'eny sana to growing board. Nyaka koro gipenjre penjo niya adwa loso osiep na gi japiny mondi kosa dwa rito nyaka daka mogik monde ka wuonde niya ni akelo ni gas. Omiyo en puonj maber ma wayudo kowuok Ol Kalou niya japiny inyalo yiero jatelo maber midwaro no kata kobedo ni ng'ato miya soya. To bende yiena mondo ase duol mar IBC. Ing'eni the Elections Act miyo duol mar IBC teko mondo timbe aina mineno ne waneno katimore Ol Kalou kan nikech magadi gimiluongo niya voter inducement and manipulation. Yani itemo tugo gi pach japiny mondo ne japiny one ni ng'ama ber nikech koro ikelo ne mattress. Duol mar IBC omi teko kichik mondo ng'ata ma dibed ni nyalo chako kelo gik moko meno sani koro waneno ka giringo godo ni women empowerment ni kia ni kelo mattress ikelo kia ni gas. Duol mar IBC oyiene gi kipend chik mondo jatelo aina nendo ng'ad oko weri gi weche moko mag fine mineno gigoyo ji moko makalongolongo gi. Kiseng'ado ng'ano oko to nyiso niya kadibe ni daktari Pamela dwa timo ina no kiny to bwoko kato koro japiny dhi bedo gi paro moro mayom niya asewinjo sera mar Cleophas awinjo sera mar Jim aparo ni ma ndie sera madhi chung'ne pacha kaka dagombo ni mondo otaya e yiero mabiro. Koyo yes. Isebedo jachung' kata ka higa manyien pod idhi chung' kamano kanye ma inyalo bedo kiwacho ni gima chiwo oko ni achiwe to joma oko nene ka gimene voter bribery. Ing'eyo machal nade kaka jachung' mokwongo kapok iwuok oko ne mattress ne school moro yo Nyalenda awinjo ni nyaka go bunga un gi Nyawita yo Kasipul kamu Nyawita dwan go Kisumu obunga be ungo obunga mapoko obunga poko yudo koro kamu rango gie kido e gweng' machalo kamano iwachi ng'ato okalo yo dol kodera idaterango sufria moko kada ida konyo gik moko motimore kata mokethre ing'e kiwango mane michope mondo mi kik beni donje voter bribery. Kamipenyo mar kiwango mar voter no kiwango mar
mondo beni chopie mondo kik ineni kodi chope voter bribery ndire ge mani obedo introduced a law hapa ne kama mheshimiwa was in parliament in 2017 niluongo ni Elections Campaign Financing Act moro yani ma wanyalo regulate ni to pesa di mondo bed ni osiepna jim tiyo godo ko manyo godo kom sani ndi IBC se propose gin kendo giseluongo various stakeholders ni mondo wadwa lalre ni to pesa di mondo bed ni ja siasa tiyo godo kimanyo ko marker kata ko mar mjumbe gimo ka wage buok Cleophas ni IBC bendo koro ya pap thuolo ni kare koro gini kare koro nyal chame ka IBC nyalo wacho ni political party no bed ni tiyo gi 17 billion election penjiri ni 17 billion ma IBC propose ni Jim inge value mar 17 billion shillings mane ni pesa mono bed ni Homa Bay County for almost 2 years mudigo for 2 financial years mono tine Homa Bay dutote nyiso niya wan wawegi waseketo siasa obedo highly commercialized yani waseketo siasa obedo giro wala to jok mano kungo chwanyo gi gini gin jok mano chako duo nyaza ko jagi moro ni yuk na jamna kane gichako wach moro mar yuk na jamna ne pod giwene no berberi an kana chung ka sipul daktari dhano ne wacho no yo bana ine ma sera magi berio moloyo you are the best member of parliament lakini problem mine godo iyuke matina yenya yuko na yuko kendo na yuko maber chuth kendo ne gewe anono lakini gina chaka duogo Nairobi kono ne ginyiza niya doge manyo moro mundi chaki duogo kendo 2027 iyudo niya an na yuke 200 to nitie jago moro makane biro kanyo mineno kata nyaga duol mana IBC no ywak duol mara IBC no ywak ni pesa mar county mar Homa Bay ni yaka kanitiyo godo yiero madundo makasipul mano duol mara IBC mano wach mano nok wach mara nikech yiro ni an samoro achiwe 200 gi chuny maler adhi kodera tawacho ni yawa mine nagi kako sebedo karkane giseka thuolo margi magibiro magibet piny magiwinjo wachna kikawe mine nagi kidog nono wamigie omena moro kato chele dis moro mondo gidoge ot to an gin sama chiwo gi chuny maler omena dis to jago moro kabiro teno dwan moro koro chiw ringo kilo maendi gima koro yiro niya koro waduogo waleke obeto ohala dogi mutimo ne teko ru ketu kacha kar voter bribery nute egin sani ndi anda gombo ni duol mar IBC gima giluongo mar stakeholders engagement on the elections campaign financing act ya chik manyien magikelo ni mondo kaka ni keto chik osir na jim ni nitiere period moko yieni go ya rambi ki jachung mondo giket chik aina no nia oko yieni chiu gimoro amora ma is likely to induce kata manyalo loko pach japiny maybe some few months to election ino koro kaka sani wadonge about 1 year to election ono beni IBC kora keto chik niya chakre dweche auchiel madhi mbele ka ji dhi yiero onge go arambe mar kaka ne giwacho ni onge go arambe cha onge jasiasa moyiene go arambe ono beni giwacho ni onge jasiasa mabendo yiene ni idhi bura mar gala moro tinyiso ganda ne mondo pang line ni neno ka gwenge mag Kisii ngato pango line Cleophas tichwadi 5,000 ipenjori ni pesa ni en pesa mawuok kanye nyiso niya pesa mar CDF mono go beni nyathini di go school cha ini ko nyathini basari mas 3,000 kosa ni 3,000 5,000 mono beni di go basari cha micha kinsini pange line kin inyiewo godo mbuchi mae gie gin gik ma demi watelo maber mwadwaro kaka joluo ok demi watelo maber mwadwaro kaka jo Kenya omiyo osiepna Ol Kalou to notimo tim manyasi en gimono go bednia wapuonjore kaka joka ngato niya kiki bed ni koro kawuono kaka jo governors moko Nyanza kucho se kwalo pesa koro gidwa birito wani ko chopo 2027 koro pesa ni midwa hola kuomwa iolo kuom wegi ol pesa kuomwa to yier jatelo maber madhi kelo dongruok madhi konywa kaka oganda erokamano